Seche ma jotuo e osiptende mag piny owacho iduoko pacho. Osiptal maduong' ma Busia mogen kod oganda makono kod jopiny libamba ma Uganda pod odong' kolor e seche ma ng'anyo dhi nyime ka e kaunti no apisas mag thieth nobago ng'anyo mamuol kochomo e apise mag sirikal nyaka e od bura mar kaunti no. Ka giting'o kalatese mondiki e dwaro margi. Jochiw thieth go wacho ni tend kaunti ma Busia osekoso keto e tim winjruok margi ka riwruok mar jochiw thieth kuom moingo dweche 6. Moko kuom dwaro margi bende en koso ndiko jochiw thieth mantiere bwo UHC. Challenges mob kama sisi wa wagonjwa hapa Busia District Referral, unaingia hapo ndani unaangaliwa, unaandikishwa kitabu, then unatumwa kwa daktari, anakuandikia madawa ama anakutuma nje kwa lab. Kindly, our governor, we are requesting, kama wale uliweka kwa ofisi hawawezi fanya kazi, I think kwa hawa officers unaweza chukua tu mmoja akusaidie na hii kazi. Na we are wondering, huu patient akitoka kwangu as a clinical officer akifika kwa yule mwingine, kwa ile kada ingine, ugonjwa yake inabadilika ama risk yake inabadilika. So kindly, as clinical officers, tunaomba tu kidogo tu kuongezewa tu kwa ile yenye tulipewa, tunaomba tu kidogo, eh? Watusainie CBA tukue at peace. Madaktari wetu wamegoma, wagonjwa wako na shida, kupata huduma inakuwa shida. So tunaomba serikali, tunataka itusaidie, watu wa madaktari warudi kwa hospitali, wagonjwa wapate matibabu tafadhali. Tegemeo letu na hili hospitali yetu ya Referral ya Busia. Hata mimi saa hii niko na mgonjwa mwenye anataka atibiwe, apimwe, afanyiwe x-ray, lakini hakuna madaktari. Tunashurutisha wale ambao wanafaa kulipa hizi SRC arrears wafanye hivyo kwa vile ni pesa ambayo ilishatolewa ikawa approved na Ministry ya Treasury, SRC ikakubali, lakini sasa kuna wale wachache ambao wanaendelea kutunyanyasa sisi. Ndio maana tunaomba kwamba hizo pesa ambazo bado hawajakamilisha tunaomba waweze kuzilipia. Idadi yetu ni 165.